Komachielo en ni jopur mowuok e alwora ma Nyanza koro gi kinde nindo ojiwe mar mondo mi oyien ne one kanyindo ni gitimo pur ma nyasani manindo mabende tiyo koda gik moko ma ok keth alwora kaachiel koda ngima mar mondo mi giber chendo gieko mag pur kendo giyud gigo kata kothe kaachiel koda alode mabende koro onge koda kwiri moro amora. Jipo machalo kama endi ogole koda migosi Eric Okello mana achiel kuom jotelo e riwruogno endo mar Cereal Growers Association e bade ma kaunti ni ma Kisumu e kinde mane gimondo e sikund onogo manindo mabugo mayudore Nyakach sub-county e kaunti ni ma Kisumu e chendo nendo mar timo pur machalo kamano e sikul nendo mabende oluwore koda lai mar somo manyien mar CBE. E kinde nendo bende jonyuol ojiwo jopuonj ojiwo jonyuol mar mondo mi koro yie one ni giweyo nyithindo thuolo mar mondo mi otim chendo mar pur machalo kamano ma iriko jiwo ni en ginendo maber mokalo. Project momiyo wan kaka kawuono iluongo ni Sustainable Farming, Inclusive Markets and Trade. Watemo mondo mi promote resilience e community, especially yo mar konyo jonyuol gi nyithindo o understand kaka wanyalo timo wach mar alode ni dala. And mae watimo mondo mi waket ranyisi be ne jonyuol, especially kata jok modak e bombe, ni mae gima nyalore e town. Keche okawo space matin and then pi bende ok odwar mang'eny. CGA tiyo in 5 counties through the project mar Sustainable Farming, Inclusive Markets and Trade. And in Kisumu, we cover 5 sub-counties. Koroma wan mana Nyakach Bugo Primary School, but magima watimo in the other sub-counties moriwo Nyakach, watime Muhoroni, watime Nyando, to watime Kisumu East gi Seme sub-counties. Koro watiyo gi lead farmers manie ground, mwapuonjo go jopur, to at least bende waketo go demos, mondo mi japur one gi wang'e, to okonye mondo mi odhi otimo wuon e dala. Koro seche mwatimo maindigo ok wakete nen mar jopur nikech agriculture cuts across, cut even the civil servants and other employees. We are looking at even the school embracing this to help in the school feeding program, mondo wayud nyithindo manyalo chamo gima nigi ndhadhu mabe konyo gi in memory and ginyalo somo ka gin jok motegno, and even also take this at home ma kopo no ng'ato wuok e school ka gin dala, it helps in the diversification ma jonyuol bende nyalo yudo go yuto. My name is Dr. Abednego Kiwea. I work for AGRA, and so today I'm very pleased to visit this school, the 4K club. What they're learning here is also helping in their competence-based education curriculum, and we are very pleased with what AGRA is doing to even support the government of Kenya in their bottom-up economic transformation agenda. We work with the governments to ensure that we are bringing agricultural transformation in that particular country. Saudoyo japuonj maduong' mar Bugo Comprehensive School. Alotegi konyowa kuom konyo gimiluongo ni nutrition mosebedo ka chandowa ahinya. Mae gima kore timo agriculture as a learning area. Koro osemiyo nyithindo bedo gi yot. Nika koro kiwuoye multi-story to gibiro giyudo mana ka. Ne jonyuol ni wan wasekawo thuolo mar puonjo nyithindo. Kendo wagombo ni kaber to ka nyathi obiro dala ni odwa chako gima kama manyalo kelo ni pesa, nyalo konyi e yor kungo, kata nyalo konyi e yor nutrition mwawacho ni e yor chiemo. Wagombo ni jonyuol okaw wach ni obed motegno ka gitudore gi nyithindo mondo gichaki.